to budget ni ang'o gang'o mabro bede lokruok. Finance bill ok rach. Finance bill en gino mamiyo serikal nafas mar timo adjustments e usuru mamoko. Yeni kane uchopo higa mokalo ka koro wach finance bill ni nokelo wach to jikoro ng'ang'ani finance bill ni rach. Finance bill ni en gino mamiyo serikal thuolo mar timo amendments ne chike manitie, ne chike mag osuru manitie. Makata ka koro affordable housing masani olo koro ane idwa duok piny tinyalo mana duoke gi finance bill. Ema John Mbadi koni I propose ni delete kumo wach ni 1.5% of gross income and replace with only 1% of gross income. Mane timo mana gi finance bill. Mane kana koro kama mjumbe mari miyiero onego koro tiye. To kata ka nitie jo od bura oneno ni oyo jo Kenya weche mag SHA weche mag ang'ogi olo korge, to nitie kaka idwa duoke gitimo na amendments gi finance bill. So as a whole finance bill ok en gima rach nikech mane yo mar serikal amend go dang'owa usuru negi. Ka nitie maber midhi keti kata koro wach ni ka gir kiragi ni koro idhi wach ni pay dok piny, to pay ni can only be amended through finance bill. So kiko wach ni finance bill rach ni so long as ni kiny wawinjo ni nitie finance bill to koro wawuok oko wakwongo wasome, to kama wasome ni wapenje jo od bura mwatere od bura ni nikech kanye makoro tijgi nitie mondo gigo gini kogolo mondo giduogo gi wach noa into finance bill ma 2025-2026 ni wach ang'o. Then wago mbaka. Maduong' moloyo VOJ en ni budget ne jo od bura ni giting'. Gin giting' mar neno ni to bende representation margi mane giwacho nwacha bende budget ni is a reflection of representation. Nikech sama wadwaro ndara bondo to budget ni ema miyo wandara bende ndara no nitie. Sama koro wakoni sikunde mabondo ok ni maber bende capitation mar infrastructure mag sikunde nitie budget ni to enadi. So kuchakore kiny ting' maduong' ma jaod bura nigo ok en public participation e giren GCDF makoro gimako matek ni gidwa dhiro ni. En documents ma kiny John Mbadi keto e od bura mondo gigo kogro. To an bende nikech asomo